Nyalo yudowa pogruok mar siasa masani neno e kind familia mar joka Jaramogi kaluwore gi tungni kod pogruok mar siasa masani osebedo kanenore. Koro gikwayo familia no mondo obed piny mondo olosi e kindgi. Maendi timore e kinde ma moko kuom oganda ma a e familia no oramo ni onge pogruok moro amora e kindgi kendo weche madhi mbele gin mana siasa. Weche osebedo nyaka ne jaduong' Raila Amolo Odinga tho, kendo oganda Luo pok obedo kawacho language achiel. To moloyo ni dhawni osudo modhi nyaka e od Prime Minister kod owadgi Oburu Odinga. To wakwayo gi duol mamuol ni jakom Raila Amolo Odinga ne en ng'ama ohero gimiluongo ni democracy. Wadoguru piny mondo waduokuru pale olalo. Jaduong' Oburu Odinga obed piny kod Winnie mondo giwinj pache gima Winnie dwaro gitim. To moloyo ni Oburu Odinga odhi omin piny mondo okel kwe e pacho ka gin kode. Daktari ng'ama duong', daktari e wakwayi, piny kwayi, ing'ama ng'ongo, los weche madala. Wakwayi gi muolo, ing'ama ng'ongo, ijatelo, ijatend ODM, los wach madala. Gima koro waneno mowuok oko ok en gima long'o. Ok en gima long'o kabisa. Los weche madala, imany Winnie, imany Luo te, iket together mondo ODM ochung' motegno. To ni kik giti godo kaka gidwa elo go pogruok nonego bedie nene kapod gingima. Giweya weya kamano mondo dong' ni en winjruok mane nitie nyaka sani. Odinga kose Jaramogi Amino Raila Odinga kosedhi to buru nitie, onge rachne. Kom Oburu okawo mar Raila Odinga ni bende mana kom e dalano gimilare kom ni ok ane.